Hakeri matinde hin bende sero dwaro mano mar piny Kenya mar tero obila e piny mano mar Haiti kini mabende koro wachako oro lot machielo kendo. Gima timore monego wang'ie wanyalo ng'iyo gini kiwango mang'eny. Kiwango machielo en exportation of labor. Waoro jowa mabeyo mondo gi oti oko mana kaka sectors mamoko. Masama obila gi bende watero kucho. Pesa duogo Kenya ka. Matiende ni sirikal bende yudo pesa madonjo. Piny bende dongore nikech kan winjo ka inyiso gi ni pesa mag yudo gitigo maber. Chudo michulo gi ka gidhi kucho opogore gi mwachulo gi kawanka. As much as exchequer pod golo pesa gi salary to nitie mabalang' mag yudo nikech tich mag dhi tiyo oko. Apart from yo wanying maber pesa madonjo ba itero gi no bende nitie. To ne wakete kiwango ma ok ni wa export labor makoro wan wadong' nono. Makoro borders joma nyalo rito waka onge. Jonjore bende ni mana ni neno report mar gangs mantie Kenya kasani. Wan bende wadwaro rita to police ma wan go be pok oromo kata e UN standard. Wan be pod wadwaro moko. Tinya ng'iyo ni training mar police be osekawo muda ma police manyien mondo donje system. Sani ko kanyo okawgi. Koro wan bende wan gi nok. Koro konego bed ni sama in gi nok ti export to jogi dong' ka jonjore bende thage pinyi. Koro mane gima onego sirikal ng'i dhi ratio magitero to gidhi ratio madong' ka rito jopiny. Erokamano ahinya to parni kinde ma mago timore Nyakorom Gajwang' mos ahinya odhi ne anyuola mago obila adek mano obila mong'ere kaka Benedict Kabiru naneno kanyo obila mong'ere kaka Samuel Tompui kanyakla kod Mtuku Nzuve ma bende duto te nolalo ngimagi mane piny mano mar Haiti. Koko ma Nyakorom Gajwang' dakika odong' 2 kapok oromo saa 2 mar okinyi wakane yo matin Nyakorom Gajwang' kwano duogo okang' machielo nitiere weche mamoko ma bende wabro bedo kwatwake kotende kod penj mano mar KJSEA duoko mare ma bende ibro bed ka igeno odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano bende wanona neno odiochieng' manyoro piny mangima nohingo odiochieng' ratiro mano mar oganda Human Rights Day. To piny Kenya ka bende wasebedo kata mana kwang'iyo ratich oganda e yo makara ahinya kwang'iyo ripode mopogore ma bende riwruoge makedo ne oganda osebedo ka golo. Odiochieng' manyoro Imulu nogolo report ni ji 97 nonegi kotenre kod extrajudicial killing. To thothgi iwacho kanyo ni nochwadi gi magina ka ng'igi e kinde ma bende ne giringo. Kopogore gi mano bende jo Kenya mamoko ma bende duonde kaka KNCHR nogolo ripodgi e kinde mamoko. Ote magi ioro lai mago ote machiwo kare deka 6:00 mbui mago oganda bende yudowa achiel kachiel. Ka yo matin aduogo gi ote magi gi twak kapok wadhi e twak mamoko.